Assembly ma wadoke nyaka Kaonti Assembly ma Nairobi kama jafwambo marwa Chris Owino watudore go de Osimo. Chris, inyalo nyiso wan ang'o madhi mbele? Waneno ka chal ka gima nitie tungni moro e od bura kanyo. Ang'o manyalo bedo ni dhi mbele, Chris? Inyalo nyiso wan ang'o madhi mbele od bura? Waneno ka nitie mutni moro kanyo madhi nyime kanyo. Dawa hero ni mondo ipimnwa ni to ang'o madhi nyime, chenro mar yiero speaker dhi mbele kosa ang'o madhi mbele, Chris? Erokamano Milton, chenro mar yiero speaker ochung' matin kaluwore kod ywaruok e kind kweth ariyo mar Kenya Kwanza kod Azimio. MCS mag Kenya Kwanza ne wacho ni kar luto ombulu kata booth mar luto ombulu oket mabor kodgi. Giwacho ni booth mar luto ombulu noket machiegni kod jo Azimio. Kar keto gino ne gidwaro mondo okete e dier kata e laro ma County Assembly. Ma emomiyo ne gikelo koko ka giwacho ni nyaka kel booth mar goyo ombulu machiegni kod kweth ariyo go te, mok tero booth mar goyo ombulu machiegni kod kweth mar Azimio. Ma emokelo ywaruok, kendo clerk mar County Assembly okwayo Sergeant at Arms mondo one ni booth mago kuonde mag luto ombulu oket machiegni kod kweth ariyo go, mok ne oket machiegni kod kweth achiel kende. Ma ema pod kelo ywaruok nyaka sani, ma chenro mar goyo ombulu pod ochung', chenro mar yiero speaker pod ochung' nikech kweth ariyo gi te yware. To gima giyware ni ok en gima duong' ahinya, en mana siasa, nikech booth kama oketie booth mar luto ombulu, clerk wacho ni kanye mosebedo ka ikete booth no e higni go te ma gisebedo ka giyiero speaker mar County Assembly ma Nairobi, kuonde ma oketie kar goyo ombulu no kuondege mosebedo ka iketo gi e higni go te ma ok oloke. Ma emomiyo clerk owacho ni kuonde luto ombulu kata polling booth go obed kama oseketgie, nikech mano e kama isebedo ka iketogie e kinde mokalo ka iyiero speaker mar County Assembly. En mana siasa, Milton, nikech iwinjo ka kweth mar Azimio wacho ni magi gin na chenro mag kweth mar Kenya Kwanza mar chocho chenro mar yiero speaker, nikech gionge kod kwan madwarore mar bedo jaloch e yiero mar speaker mar County Assembly ma Nairobi. Kendo gineno ni jo Azimio wacho ni gibiro bet nyaka giyier speaker odiochieng' ma kawuono, ka giwacho ni mag gin chenro mag Kenya Kwanza mar neno ni oketho chenro moro amora ma yiero speaker. Milton. Nya Chris Owino, erokamano. Nyakwa Ramogi, kaka wasebedo kwa nyisi, kidwa yudo gimore wang' sa kama gitimore, sama gitimore, kama owinjore ibedie en mana Ramogi TV. Emomiyo ineno ka wakelonu gimoro amora matimore od bura mamalo, gimoro amora matimore